dribbling blood on their collars. It will do what Baruto Kiwe. Baruto is smart. That is the guy that you can't understand. Let us be your partner in success. Korunda Lucha Casting your message and to deputy thousands Nano of Kolokwa. viewers. Kapisa. Guru tells you that now he can't. And let's Win the second magic time. together. And he's building houses everywhere. Mm. Those things are massive. But the cooking books are the Western. You'll go everywhere. All these Malaria people will come to you. That's why. Who use? You get dangerous people. So people are lose more baby somewhere. Yeah, what a way to do cool. Kawa Jamaka Matin to your husband. Man, I know we've been telling people that out there, I used to get this is the only of my money who embrace Kapesa. Before, this is the government doing some ministries. So, Kuponi Wanyalo Kukurani, we are now going for Munyo. Serious mistake. They're not yet back. Yudo tugo mar olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa achiel gi nus nyaka saa ariyo mana e wang' jowi mari mar Ineno Color TV. Color TV machiegni kati ma e odwa. Bas bana kamani nyako namoga jwa mogo mos makende hinya koda kange kidi mabende wayudo kanyendi kata kamano oseduoge yone ndi mar makare mar dhi nyime gitwag ni ndiko ka waziri mochung'ne wecho gendi mago mag pur kod pith e county ndi mar Kisumu par malongo no chunya kane wecho gendi mago mag lupo kabende giethul ndi wang'iyo matuta hinya ni to chalo kod nade e docket mare kata mane ministry mare iwinjo kanyendi ka waziri kapok wabedo kod kachoji matin waziri oseyango kanyo ndi nitiere kaka gin gi program oyiedhi mano wacho ni value subsidies program voucher subsidies program mabende en yo makende midwaro ni mondo mikoro materials kata mana gik mitiyo godo wecho gendi mago mag pur obed machiegni gi japiny kata japur owuon madwaro margi en ni onego bed ni karacha ahinya to japur nyalo wuotho 100 kilometers is it 10 not more than 10 kilometers not more than 10 kilometers to the nearest agro dealer. Yes, mondo koko dhi om gik ma idwaro goendi kata gik modwaro mag pur mondo mi okonyre godo wecho gendi mago mag pur. Aye to mae ndien program mabende gidwani mondo mi gichaki mondo mi ka ji donje kinde goendi mago mag pur madhi chakore dwe mar 8 9 to yudo ka giseketo gimoro amora adwani mondo mi bende wabiro go mbaka odiochieng' ndi machiegni nya waziri etinidi ka wadhi nyime. Ero kamana nya Henry. Yes. Koro another thing what and especially mag lupo and ni why encourage mondo mi beaches mago bed mutegno to gi management maber. Sani endi nyo aseloso regulations kata bylaws mag BMUs beach management units. Yes. To kendo wadhi chako yiero in the next 1 week or so in all our BMUs to wadhi tiyo gi bylaws manyien waseloso mondo mi management mag our beaches obed motegno to kendo would encourage yore mag savings
was strengthen your mag savings in our beaches ni mar ka jopur nyalo bedo gi keno maber to ginyalo yudo kaka bedo gi capital ma ginyalo tiyogo to invest e yore mag lupo. Kopogore gi mano, wan bende ka watiyo machiegni gi our partners, the donor community, wadhi gero landing sites adek, moro nitie Kusa at a cost of 150 million, wadhi gero Morasat at a cost of 150 million, to kendo wadhi gero moro Ogal Beach also at a cost of 150 million. All these landing sites nyose tim procurement kendo ang'eyo ni award ditimore machiegni. To kiwe mano endo, waseketo jolupogi into groups of 15 members each, to kendo wamiyogi cages giendi. Ogal for example omiyo cages 6, Asat cages 6. In total wadhi chiwo about 30 cages to groups mag mine, groups mag youths to gi groups mag jodongo, mondo mi koro gikaw lupo as a business. You know, for a very long time lupo osebedo something like subsistence. Yes. Ndalo moko kanche nadhi a Ogal Beach, yudo ka investing e cages kendo koro miyo yuto mag lupo bedo maber kabisa. For example, kiyudo capture fisheries en moro ma jolupo dhi e nam cha. Ginyalo mana yudo about 0.5 tons of fish per day. To cages in one beach alone, like in Ogal, we are almost 7 tons every day. And you can imagine that kind of income is going to our farmers. Koro kwa kito gi invest cages kendo ikaw gini as a commercial activity to ageno ne livelihood mag jolupo dhi malo. Other than that, one gi financial models mabe wa partner gi private sector. For example, one gi partnership gi Equity Bank, Aquarech, and BMUs. So what we are doing, any Equity Bank or Aquarech, a loan of 150 million. Aquarech is using this money to provide cages to the fishing community. Koro gimiyo gi cage mangi carrying capacity of almost 80,000 fingerlings. To gimiyo gi feeds. To ka rech osebedo ready for harvest, Aquarech off-take gikaw rech go endo, then they pay off Equity Bank to farmers that be give me their profit margin. So you say giduoko loan? Giduoko loan. Okay. And loan no endo can only be repaid during harvesting. Okay. So oken gi mikadwe ikone japur mondo mi ochula ngawa. So we imagine financial models makamano endo dhi konyo ngawa, dhi konyo mapur. To one way the county, what we are doing now is to support fishing community. For example, the county government Makisumuncho invest 100 million mondo or develop 5 landing sites in Kisumu County kai. Nyamware ni kacha, Kichinjio ni kacha, and Gigi Mamoko. To kendo wagero 5 fiber boats, glass fiber boats. For a very long time, you look at jolupo netiuga gi wooden boats. Wooden boats they call the nam kujecha. You look at masira mar accidents, makubiru mamalo kabisa. But these fiber boats are very modern. Kendo ne otudrogi Kenya shipyards mondo konywa gerogi. Okay.
And going forward, by the way, on 5th of August next month, our Governor Maro Kisumu County, they launch this fiber boats, Kijio landing site, Mabiogargi, Kenya Shipyard in partnership with Kisumu County at a cost of around 100 million. Waziri Musko Mngadi, yenamor wach mar fisheries, wabwangia ne banka osetimo launching, to wabwangia ne kuro malach ahinya, nito usegoyo okang' machal nade, but wang'ia ne in general, nito nyaka gi thuolo masani kecha sinjo kaka iwacho gik mabende moko kuom ma okenge moko mabende usegoyo. But let me take you back to budget man Mal County mane osekadho, kendo bende allocations nitiere mimiyo each docket. In kaka waziri mochung' weche mag pur, pith kaachiel koda ka lupo, chenro mari chalo nade? Erokamano ahinya. Adwa wacho ni for a very long time, Yes. Allocation mar agriculture osebedo ga kadhi piny kabisa. Ing'eni wan gi international agreements kaka Malabo Declaration or Maputo Declaration mawacho ni budget mar agriculture at least onego bed 10% of the county gross domestic product. Okay. Tiyudo ka for a very long time our gross domestic product was at about 2.5%. But at least this financial year, inchino dhi malo matin. Kendo wagone treasury to the assembly erokamano for recognizing the agriculture actually plays a very critical role development mar county in terms of economic development. Koro sani endi gik mopango timo namba achiel. Yes. Wadwa automate Mamboleo slaughterhouse. Okay. Ing'eni nichene adhi timo benchmarking moro Nairobi ku. Ayudo ga nitie slaughterhouse mayang'o 10,000 sheep and goats per day 10,000. and 200 cattle. Yeah. And Mamboleo slaughterhouse as it is now and capacity kane ogere, it was fully automated. Kendo ne en gi capacity. Okay. And sani yudo ko yang dhok 10 kang'eny. Koro mano ok miwa bedo gi revenue maber. Yes. Yudo ka seche moko nitie japur moro East Kano widi ka mako kata mana diek 500 tero Nairobi mondo bed slaughtered kit waonge gi facility manyalo timo slaughter ka. In the next 1 week, Okay. wadhi chako automation mar Mamboleo slaughterhouse, and we want to position it for the export market. Okay. I can assure you. Waratemo automation ma kata mana iloni skinning ok tim manually. Itimo go machine. Wasade mwang'eyo what we need, wan gi budget kendo wadhi timo mano endo. Okay. The next thing wadhi timo, wan agricultural training college SMA kuchbulo ni pap konam. An agricultural college mose invest as a county kendo dwaro ni nyithindo bedie mondo me wa recruit nyithindo from all over the country mondo tembre nade od lony mar yore minyalo tigo e weche mag pur ma kisasa. Koro wase approach college oseger maber kabisa. And we have equipped it, but we felt ni onego wa partner gi national government. So was a partner gi Kenya School of Agriculture. Koro Paponamo dhi bedo a satellite college of Kenya School of Agriculture. And we hope in the next 1 week or so, wadhi yudo approval from the PS of Agriculture mondo mikoro partnership no endo to be realized. Nimar ing'eyo ka jowa mang'eny oyudo lony mar pur masani
technology, what we call modern technology, Yes. then I believe we can make progress. Mhm. Koro ageno ni chieng' moro kwa yao Paponam School of Agriculture, Mhm. tabro luongo Jokala TV Yes. mondo also grace that occasion. That's true. Wan gi Koching tomato plant. Mhm. Koching tomato plant ni Kubura Ward. And plant ma county also invest quite a lot of money. To gimose bedo ka hold the back. Mhm. En no onge gi 3-phase transformer. Yes. Or department mar agriculture nyose chulo Kenya Power. Mhm. Kendo in the next 1 week or so, wadwaro ni jo Kenya Power they install another 3-phase transformer. Nimar equipment minyalo tigo to do vol addition for tomatoes is also there. Mhm. To kendo wan gi program mar encouraging tomato growing through National Value Chain Development Program, already called NAV CDP. Okay. And nitie kamoro Nyalenda kaendi moda team a very big nursery Mhm. using the youth mondo wa bed gi seedlings. Again, not all tomatoes can be used for example, making tomato sauce. Mhm. One give very specific species of tomato that is needed. Mhm. And that is what we want to encourage. Mondo we develop quality seedlings, Yes. Monyalo distribute to all our tomato farmers Mhm. so that they are not bothered about what kind of seedlings they're supposed To use. to use. Mhm. Besides that, rice farming Mhm. was get a lot of emphasis on it, and we are encouraging our farmers. And by the way, we are very happy with progress was get to rice farming. Mhm. Nimar nyaka nyo achak tich, the acreage of the land moketo under rice farming osedhi malo. Productivity mar michele bo dhi malo. Now what we want to do now Mhm. is to do value addition. To the farmers. Kisumu County now establish a rice mill or install rice mill in a higher irrigation scheme. Mhm. We realized as a county government we cannot run that business because it requires a lot of it requires you to be very liquid. Nimar kikaw mchele kum jopur, Mhm. they want payment immediately. Mhm. Governments cannot do that kind of transaction. Koro we did an expression of interest more with a private investor. Mhm. Private investor niendi jo NI board Mhm. nyose miwa go ahead mondo koro chak renovations. Mhm. Maparo ni this week what they chako renovations mag the warehouses because the rice mill is already installed. Mondo mi wachak processing kanyo endo. Yes. Wadwaro ni kidhi supermarket Mhm. tiyudo ka wan gi ang'owa Michele mar county. michele mar county. Yes. Besides that, through NAV CDP, Mhm. there's a cooperative society Kabonyo Kanyagwal. We have budgeted also to install another rice mill there. Mhm. Ilungeni Purber Cooperative Society. And we have budgeted around 40 million to do a rice mill in Kabonyo Kanyagwal. Apparently they check procurement in the next week or so, and we believe ni wabotre mango obiro miyo jogo rice mill. Kidhi Mwea, for example, gin gi almost 100 mills. Mhm. To mano mamiyo koro yudo ka kidhi supermarket Yes. to michele ma Mwea is all over. Kopogore gi mano, we are also investing in to expand community irrigation schemes. Wan gi Longo irrigation scheme mantie Ombei ward. We are going to invest 58 million, right, in this financial year to expand that irrigation scheme by lining up the canals
and establishing the weirs. Right? Yes. One gay Southwest Kano Irrigation Scheme. Again, there's a budget of 68 million. Modi Tiogo to construct weirs and lining up the canals. In this financial year, Nyachoda is in East Kano Wide. Modi Tiogo around 20 million to improve the canals and the weirs. You get it? Ni marwa dwaro Yes. ni rice production obeyed one of our strengths in Kisumu County ka. Okay. Because the national government also encourages us whatever what reduce deficit mar importation mar Okay, ntina tumopenjo kaendi ni penj nakanye di waziri Henry nito wach mano mar coaching tomato plant endi pesa di mabende gichano mar biro tiyo godo ende kaka all the benefit japiny. Engero ne coaching tomato plant on budget of around 7 million. Todo ne jo ma pidho mchele. Obede gi kama kagise sorry joma pidho tomatoes. Yes, nyanya. And gidi kata mana kabonyo kanyakwal ka. Yes. Yudo ka ji pidho nyanya mang'eny. To post harvest losses ng'eny ni message moko gi se ka nyanya gi oseka to market simoro nade onge. Yes. Koro no bed gi chiro marang'owa mar nyanya. Ma ka japur ose pidho nyanje to ng'eyo ni chiro en kanye. To kendo ma koro biro miyo yuto mar jowa ma pidho nyanya bedo malo. Okay, tinga tumobedo penjo kaendi waziri erokamano ahinya kuom lero mathoth ahinya. Nyiswa to nomiyi pesa di e docket mari to ang'ono mabende inyalo wacho ni inyalo dhi miyo itim tich maber gi pesa no. Erokamano ahinya. In this financial year ne wan gi a budget of around 350 million. Mano includes both allocation from CRF, County Revenue Fund, TOGI, allocations from the donor community, our partners that supports agriculture. Totaling to 350 million. Okay, but the challenge angomio ido ka this docket mano mar agriculture kech kingi bar mar national government it also challenge ni pesa mimiyo agriculture en piny but en motingo kama duong' ahinya nikech en mo feed Kenya. Yeah, that's been a challenge. And if you want to improve agriculture, nyakwa invest in agriculture. Ni mare yudo ka kaka karoka Yes. Yudo ka jo mang'eny practice agriculture at subsistence. Yudo chiemo moro minyalo chamo. We don't do it as a business. To kindi yudo ka joma seche moko ni kata gi mshahara ok dwa invest ang'owa Agriculture. Yes. Chieng' moro ne wago mbaka gi principal secretary mar cooperatives e Jameru. Ozane kidi Meru kucha. The people ma invest in agriculture gin joma tiyo man gi income. To koro gitimo agriculture as a commercial ang'owa activity. To wan kibiro karoka jok ma invest in agriculture Gin jopur themselves. gin joma mine ma age bracket 50 to 60 maonge gi income. Kata kopidho bando onge gi certified seed, onge gi fertilizer, gino donga gi teko mar Nyasaye. And that is why we are saying koro da kelo negi e-subsidy mondo kony gi tim gini kaka ng'owa kaka business. And I will challenge our people, let us invest in Agriculture. and especially those who are able to have income moro matin. Kik wawe pur ne jodongo gi joma onge gi yuto. Nimar kwatimo kamano to kwabi bedo gi food security. Okay.
Waziri king'iyo kanyendi weche mago mag cham kata kinde mag keyo, yes, seasons pogore, nitie seche moko miyudo ka keyo bedo maber, to seche moko ok obedo maber ahinya. But jowa nigi tim moro mar uso cham kata uso cham mamiyo kech wabedo godo kinde ma kiny ka koro onego bed wayudo chiemo moromo. Akia ni paro mane ma un godo kata chenro mane ma in godo kaka waziri mar agriculture mar neno ni or maybe farmers will be registered per ward mondo wabed kata ka ward produce cereal and produce board more a ward kaendi ma jopur te nyalo kelo cham kata kuthegi cham ma gisekayo e ward level maka gichieng' moro ma seche moko makoro piny bedo matek to now county can now sell to japiny yudo chiemo maber to bende jopur bende bedo gi yuto makare. Any mano is a very valid question. Chandala a weekend anamiwani Moroni sub county. Kendo higa ni endi ji oyuto kabisa. Maka wuothe gweng' to dala ka dala neno ko isuso bando kata omo bando. Yes. To koro sani ka jene pok ji ochako keyo goro achiel mar bando ji dhi for 170 shillings. Almost 200. Sani endi ochopo To 170 70 shillings. Okay, less than All the to 50. Tiyudo ka ji biro gi lori moa nyaka Nakuru. Yeah. To kawe at that Price. low price. And I tell our people, pare uru ni nchi kech kawaka monche ki inyeo goro itiyo gi 200 kata 180. Yes. So what I would wish to tell our people, of course, inyalo uso. To kiki us sama ngoa price ni piny. And mane momeyo the government, both county and national, don't obey the aggregation centers. Yes. Ma kawan gi bumper harvest to wanyalo bedo gi store mwakete gigi kwarito ndalo ma piny koro ni matek. Ingeni at any given time nitie kuma nigi deficit to gi surplus. To kiba uso as an individual okibing'eyo. That is why aggregation is very important. Nimar ku aggregate to wadhi bedo gi also joma ng'iyona market. Kidhi North Eastern kucha ibedo ka gin perennially gin gi shortage. Yes. Why do you want to sell the jok man gi surplus ma bei koro ni piny and yet wan kuma nitie ang'owa deficit? So that is why nyaka koro bed gi aggregation centers. Okay. And we hope this is something ma wadhi timo. We are already doing it through NAFCDP. Kendo agripreneurs mono winjo ka wacho cha gibe gibiro konyo jopurwa mondo tim market research. Nimar inyalo produce. Sometimes one gi tamoro ni we produce to sell or we produce and sell. You see the difference? We produce to sell And you produce or produce and sell. Ipuro mikeyo Yes. to kingeni market ni kanye. But yudo ka jomo oselony yore mag pur kapok opuro to ng'eni market obiro kanye. He's producing and selling. You understand? But when you are producing to sell, to say produce, kogi to mangoa, kogi manyo chiro. And that's a very big problem. Waziri nitiere cartels moko bende nitiere cartels moko bende iyudo ka nyalo hinyo jopur mago jopur. Kang'e ni maendi bende nitie kaka ukedo godo ka ng'ato nyalo wacho ni wan mwachung' mar neno ni jopur obedo gi ngima makama kata oyudo yuto mano makare. And we've seen several times kiyudo ka jopur ywak ahinya weche goendi mago mag yuto margi. And I want to believe ni samoro mabiro kaluwore kod katilism mantiere e sector. Kang'e un kaka county magi to ukedo machal nade? Oh, you can say more cartels get entrenched. For example, a rice car. You don't have you produce. Oh, okay. Jogi gina magin kuma market aye. Yes. Gina yomo jo Uganda kuja. To kaw gi low price. Low price. Gi kaw gi husks te.
everything. Gidhi kucha giloso feeds mag Yeah, gwen, mamoko. to giduogo giuso no. Mm. And that is why sama koro oda encourage investments in rice milling, to koro cartels be nyako tama Okay, do. nyako kedgo mondo mi jopurwa obed gi yuto maber, and as a county also wabed ni by products mag rice milling wanyalo tiyogo to loso chiemb gwen kata chiemb ang'owa, chiemb rech. In the next 10 minutes, what has been a serious challenge masamoro usebedo ka faces the county kata mana kaka docket mari mar agriculture mamiyo samoro dwaro mari ne tiyo ne jopiny ok nyal chopo kare? When I had an opportunity to join government through our governor, Novidoka extension services was very low. Yes. Nimar, most of our agricultural officers now inherit from the national government. Tokendo they have been retiring. Even though Yes. we recruited, you look at the number ma exit the service through retirement is still very high. Yes. And therefore would wish ne were replaced, and I know the county is already developing a program mondo mwangi kaka wanyalo replace. Another very big problem, agriculture ok nyal bedo successful kokwa bedo gi cooperatives ma strong. Yes. Tudo kidhi counties mag Central Province kata counties mag Rift Valley gin gi very strong cooperative societies. Cooperative societies go ema marshal savings mag farmers, Yes. and gin be maginyalo konyo farmers gi credit ma is cheap so that they can be able to carry on with their activities. To Rujanza Kaba, one very weak cooperative societies. You know, I went to a meeting Yes. just recently. I wouldn't want to call Kumana their meeting. And we want to give these people support, financial support to the tune of 20 million. 20 million. Please, make sure the governance issues ma cooperative obedo maber. Make sure ni we recruit enough members. Make sure ni wachako savings a cooperative run modo bedo motegno. And we are going to give investments what they need. Jogi pod yuare ni mar clan gi clan ni kangane jatelo wuoka koro gidwa donjo e cooperatives no. So what we want to encourage our people, please, government support kata mana support moyudo from the donor community now comes through cooperatives. Please, wabedure moikre ni wanyalo strengthen our cooperative societies mondo mi ka support obiro to wayud channel wa support odonjo kuom ang'owa kuom jopur. Yes. Support ok bi bine individuals, support biro through cooperatives. Yes. And right now we are encouraging ward ka ward obed gi cooperative society. You get it? Ward ka ward obed ang'owa. Cooperative society. Sani wadachako timo vaccination mag dhok in the whole county, and we are going to do them through cooperatives in the wards. Emodhi kile konygo. If wacha mawacho mar county ni, national government is also doing it. Yes. And odhi kile through cooperative societies. What we need to do is to change the leadership or governance systems. Yes. Kidhi cooperatives moko iyudo ka jaduong' manosechako lead cooperative 20 years ago ideas mane en go 20 years cha empod odo tiyo go sani. Let us also leave leadership to the young people. Because vision margi sani endi is focused gi trends mag development masani.
Actually, the youth is the Future the generation. future leaders. The future never comes. Yes. I'm the future. Yes. I'm the future. So I mean, this needs to change. That is true. And I mean, that is why these Gen Zs are, because we are not realizing that their time has come. Yes. So we should also take the mantle. Yeah, take the mantle. I mean, you are not going to be given that leadership on a silver platter. Yeah. I mean, Yes. you have to fight for it. And we should not just be focused on political leadership. Let us also think about leadership, Kaka, this development or societies Yes. that can help us to spur rapid economic development. Okay. Waziri, kawadwa tieko kinyi ni masane. Dwaro mari maduong' ahinya gi doket ni nyalo bedo ni en mane? Gibadwaro Yes. and commercialize agriculture. Or exit from subsistence agriculture to commercial agriculture. Yes. And let us take agriculture as an equal economic activity. And come in and Yes. and Japan. Koro kikwena na minister mopur. To kendo kata kibiro lema. Yes. Ibiro kan gi food security. Mara Japan. Yes. And I would wish to challenge my brothers and sisters. No matter one the resources. Yes. We have land, we have water, we have good weather. Please, let us not concentrate on these white collar jobs. Let us also go and invest back at home. In agriculture. Right? If we do that, then collectively we shall help to achieve food security. Ingini en wach marach ni kidhi dala chakro kinya kodhiambo everything mi consume nyiewo to puodho in go kanyo seche moko oro kalo mana kanyo Yes. kidhi ukambani kucha the only thing they need is water. If they have water, then yudo ka Gimoro ginyalo yudo chiemo maber kabisa. inyalo yudo chiemo to wanto Wan gi everything. wan gi youths ma kadhi dala kucha o kiwuothe gweng gisimo ni jatalewe ona Yeah. That's to okonyala account from morning to evening beniti gimosetimo manyalo manyalo kelo chiemo e mesa koneni Henry kaka ego suit ipenyo mane jatalewe ona. So I mean we must learn to work Yes. to soil our hands, Yes. right? Mondo mi wate mang'owa Obed obed gi food chiemo. secure. Yes. Kik wawe ni pur niendi en mar age cohort mar 50 to 60. Ni mar kidhi kata mana e gweng' kucha joma dhi e puodho gin mine mana that age bracket 50 60. To nyithindo mathindo ojende to nie bath ndara rito jotelo mondo penjgi nang'o e onama. I mean it is absurd. Waziri, obedo matek ahinya nikech iyudo ka sani kata mana e town ka there are so many to there is nothing magitimo is productive. Yeah. Yeah, gionge gima gitimo. There are questions being And our politicians Yes. must also change this narrative. Because we cannot imagine that these people can live on handouts forever. Let us empower them. And that is why in agriculture, we are now even having incubation centers. Because again, agriculture is not just the pur, one different value chain nodes. Value addition, marketing, there are so many value chain nodes. Yes. Okochuno nyaka ng'owa nyaka pur. Koro ka youth mago biro e department maro to wabiro konyogi mondo gibed incubated e gima ginyalo timo ng'owa gima nyalo timo mondo maisha margi olokre. Waziri nitie penjo moko kaendi mapiyo piyo, though
ipenjo bende weche mag fisheries, but I would want us to have enough time ne fisheries kaluwore gi time mabende in go ma is limited kawuono. Jopenjo mathoth ahinya, but let me go to weche mago mag jamni. Ng'ato penjo kanyo ni awinjo kanyo ka waziri awinjo kanyo ni ka waziri openjo kanyo ni owacho kanyo ni gidwa chako vaccination mano mag jamni. Is it mani nyiswa gi jatend piny Kenya chande mane weche ni nitiere mag ni jamni ne tho? Ing'eyo ni seche moko Yes. okelo siasa kata gima nyalo konyo jopiny. Yes. Just recently, ne wan gi East Coast fever, Kisumu East gi Dando, to gi lumpy skin disease. Magi timore ni mar vaccination ok tim in good time. We are going to procure vaccines from Kivavapi, which is a government entity. Yes. Vaccination is meant to konyo jopiny. You get it? Mondo mi yudo ka dhok seche moko tho. Anyisi sani niya, wadwa automate Mamboleo slaughterhouse. Wapuro dwaro jamni kanyo endo. To gin jamni manyaka meet international standards. Tuoche onge, any trace of disease tribunal onge. And ka the government ojitolea mar konyo jopiny mondo mi jamni gi obed vaccinated, then okonego wakel siasa initiative machalo kamano. Nimar jamni tho oko kama ng'eny, wan gi foot and mouth disease, East Coast fever, lumpy skin disease, nimar vaccination ok otim in good time. Imagine nitie ndalo moko as a county government nwadhi Nyamware kucha mondo watim vaccination. Onge ng'ama okelo dhiang' kata diwa. Then 2 months down the line, dhok ochako tho kanyo endo because of lumpy skin disease, and they were all over the media. And we have records ni nwadhi kanyo endo to jopur ok otimo nade, ok okelo chamgi mondo obed vaccinated. Koro kata excess mondo timore ka jopiny ok ongowa lwedo, then it is not going to be successful. But kok obedo successful, joma dhi hinyore gin jopur mag jamni. So please, I would wish to advise our people, let us not bring politics into such a noble Initiative. one. Was the seminar magino obedo explained to us, and we understand and give a bear for our livestock farmers. So please, I would wish to appeal to our people, when we start rolling out that vaccination, Yes. kindly let our people support it because it is good for our farmers. Okay. Watieko kaendi gi penjo moro tere kaendi umor gi waziri, but oting'o docket maduong' ahinya kendo man gi weche mathoth ahinya e Henry. Luono kanyindi mondo waziri onyiswa weche gendi mago mag pith mar rech, kech ochandwa ahinya, wan gi questions mang'eny ahinya kuome. So apani mano is a preferred topic we will talk about. Then erokamano nya Henry, nyisna kanyindi waziri ni wamor ahinya, to nyaka gi thuolo masani endi en owuon ang'ono motimo mabende onyalo wacho ni oloko godo ngima ng'ato. It's a general thing, but maybe nyalo dwoke here. You know, Henry, Yeah. I've told you Yes. about what we are doing in the rice sector. Yes. Sanende kidhi kabonyo kanyakwar. Ne oyudo organization moro kanyo endo ma inject capital, miyo gi seeds, miyo gi fertilizer, miyo gi inputs. Ka mchele ochiek, to jogo te mang'owa kao to miyo gi their profit. Mano watiyo koso kwati. Awacho kidhi e rech kucha cha. Yes. Wamiyo jogo cages. Wamiyo gi fingerlings, wamiyo gi feeds. Ka rech oigore mar harvesting, Gikayo to gidwoko gikaw, gichulo loan, to mondo memedgi. profit gidongo. Mane dongruok koso dongruok. Asewacho, This hii voucher ni biro. Kendo koro ka fertilizer kata kodhi mar bando, certified seeds, ok en kodhi moro
idhi gole tok dero certified seeds and 1000. Yes. Jo county chulo ni 60, right? Yes. Japur chulo ang'owa 40%. And yes. Mondo mi koro kodhi mwakomo obed kodhi manyalo miwa yuto mamalo. The county say invest 100 million. Mane dongruok koso dongruok. And you don't do it for individuals, it is a cooperative. No, maendi wadhi register Farmers. Kendo that registration wadhi chako in the next 2 weeks. So it means Wadhi dhi in all our 35 wards. Yes. Right? Yes. Wabedo gi wang'iyo ni japur nigi ekadi, right? Bae gimo nyalo dwaro. Koro when the time comes, twamiye kony ma oluwore gi acreage mar puodho maen. Okay. Nyakoro moke jwang watieko kinyi ni man masani but adami waziri thuolo wachne mowigi kodhi wachi. Winjo kanyo waziri loso mathoth ahinya weche go mag agriculture, ochung' ne pith, pur, weche mathoth ahinya kata mana mar weche mag fisheries bende en mochung'ne. But nikech nitiere questions mathoth ahinya weche gendi mag fisheries, abro go mondo waziri obi oduok kae. Aiti winjo kowacho kanyendi on 5th gin gi event or if 5th of next month, that is August, gin gi event mabende abro gombo ni tok mano waziri wabro go mbaka e wach mano mar e-voucher program mondo nyiso matut ahinya to e-voucher program ni en ang'o maduong' ahinya, ang'o mabende dware kuom japur kata ang'o madware kuom ja Kisumu County man bende nyalo bedo kodo gi mor. Waziri bende winjo koloso kanyendi weche bende mag neno ni wabedo koda ka yuto makare. To yuto makare ni endi wanyalo mana bedo godo kwa timo pur mano manyasa ni kata lony manyasa ni mabere nyalo miyo yutowa. Aiti winjo kanyendi ko wuoyo kod jopur wacho ni ok en gino makare, wanyagore gi pur, wasenyagore gi pur wachako uso chambwa goendi e bei mapiny ka isombogi, to kwa kinde mag kech ochako duogo to wan mwachako omo gi bei mamalo, miyo wabedo joma nigi kod kech. Waziri yiena mondo akaw thuolo ndi mana makende ami then your last remark ka iwuoyo godo gi jo Kisumu County machiegni. Erokamano ahinya Henry to gi nyakalondo mar Kala TV. Adwa wacho ni jatendwa mar county ma en gavana marwa nigi geno maduong' ahinya ni ja Kisumu kik bed ni kech kayo nimar oonge chiemo. Emomiyo watemo mondo mi waket tekowa mang'eny mondo wa invest e agriculture mondo mi bed ni chiembo mwachamo gin chiemo mwa puro kendo wakayo county marwa mar Kisumu. Ok onego bed ni gimoro amora mwachamo en gima oa oko. Yudo ka kuom seche mang'eny yudo ka chiemo oa Nandi, chiemo oa Kericho, chiemo oa Narok, to mano en gima nyaka reverse. To kendo wanyalo mana reverse ka jowa mang'eny odonje e biashara mar pur kendo kawo pur kaka gino no ma nyalo loko ngimagi. Yes. I would want to encourage our people mondo mi wadhi farming. Some of us on the personal experiences farming activities. To kendo ka our people man gi income odok dala ma oyo puodho moro ma is lying idle cha opure kendo kete into commercial agricultural practice, to wageno ni collectively wabiro ting'o yuto mar mawuok e agriculture malo. Agriculture ok en pur kende. Agriculture nigi fundne mang'eny. Wan gi value addition, wan gi marketing, wan gi production, wan gi so many things that people can get involved in. Yes. And the value chains are also many. Wan gi poultry, wan gi dairy, wan gi just crop production. Koro yudo da kamoro minyalo donje to chak mana matin to ka imedri meda mos ma ibedi level moro ma koro inyalo timo ang'owa, inyalo bedo food sufficient. Erokamano ahinya kuom miya thuolo kendo ageno ni wabiro bedo gi odiochieng' machielo manyalo bedo gi talk machalo kamano. Waziri, gima japiny lak en mana information.
and you are the right people ma nigi information monego bed nomiyo japiny. So at least you should be finding time mondo unyiso japiny gik ma bende timore, nikech ka samoro kuchiwo thuolo kata ka kubiro mondo ugo mbaka gi japiny, unyiso japiny gima timore, to japiny dong' ka en e lwasi moko winjore ahinya kendo be ok onyal ng'eyo. But agoni erokamano ahinya e time mari ma bende ka okinyi ni mano ma kawuono kibiro wago kodi mbaka weche gi mago mag pur kod pith e kaunti mano ma Kisumu. But ageno mar biro neno kata mar biro chako go kodi mbaka mathoth ahinya e docket mari mondo me japiny obed koda ka ng'eyo. Nyakoro Moga Jwang'e wan kaendi koda ka waziri mochung' weche gi mag pur kod pith e kaunti mano ma Kisumu, mano kata Kenneth Onyango ma bende wago godo mbaka. Odiochieng' machielo kaka waziri winjo kosesingo kanyendi, wabiro kod mbaka tok tarik 5 wabiro ng'eyo ne to chalo nade e nyasi ma bende gibiro bedo godo, ma bende wabiro kelonu kata wabiro bedo ka wanyisou ni to ne nyasi marang'o achiel kachiel wabiro kelonu kanyendi. Kumano ibedo koda ka odiochieng' nendi mano makare away, kendo bende chenro mamoko pod biro medo dhi nyime. An bende warado kodi kendo odiochieng' nogo bano makiny kama bende kiny wanabed kanyendi koda ka chief officer mochung' ne weche go mago mag thieth e kaunti nendi mano ma Kisumu, Laktar Kevin Osuri. Oriti masani ndi nyinga Henry Okech. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Anna se koni ni malaria moro no goya matek. Masani weche mag nyuol go. Podo kanyal. Iwi. Malaria no kut chanam kata nyoro kanyai klinik. Daktari ko ni malaria. Pod ni e denda. Pod weya mondo. An ng'eny an jadolo kaka an jadolo. Oni nanenore e gweng' ni malich. Nyo an nyago Migori. Lebo ne pong' adek mogo duogo 33. Iwinja nyako. Aneno kok dhi dagore. Ok dhi dagore. Donjon tuche. Dong ing'e ni zato ne yudo remba. Mato gima na chako go chon mabuk dak rum sa. Ema wacho ni donjo tuche duoko ikoda. Iduoko ikoda. Nyasachwa kendo wuon wa jal mabade dongo. Ineno ka koro dada ni obiro ira ka. Mondo aduok ne bet moko piny. Ambi an duto aduok moko piny. Mai momiyo na wacho ni udi manyi. Wacho mang'eny adi wacho ni nyawa in yun. Adi. Iwinjo odino. Adi. Wange. Iro wange. Daleko lek moro ni chaka gimo miya mama moro. Eto, ha? Chaka gima dada lokia haleluya. Amen. Nyasaye no chie iki na chien. En ng'ama wuoyo kani madwa neno. Omera wuog oko kapok abagi marach. Wuog oko kapok atimo ni marach. Oja polo. In ema inoda ka. Ang'o mitimo ka? Kuma loso weche ka na temo yalo. In ma koki dawaro dhako ni, in ma koki dwa ware. Okay. Ema penji, in ma koki dwa ware kawuono dong. Chieng' mwawere ni. In koka Nyasaye wuoyo kodi mondo bi ware dongi. Ya jipero gi wiurito ya. Magita. Bana gem. Wait. Obiro dhi. Japolo. Adwa ni gol simi gone Yesu kone ni biro ineyo. Jawaro bioresa. Iwinja. Yud tugo mar Olonono chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:30 nyaka saa 2 mana e wang' jowi mari mar Color TV.